Machigni chendo mari mar kuku mar wach kaka pile omedo paro ni COVID-19 pod ochiko pod medo nego ji kai seche mane pod wago mbaka oko mar yamo. Speaker Jack Elisha Oraro nyisa ni Haron gini rosi nego Uganda kendo nyaka waritre kabisa mane momiyo nyaka wachak ka wan gi mask marwa mondo ng'eni en gima nitie distance marwa ber wase sanitize wanyalo gole kwa chako chendo mari nyinga en Haron Otieno machigni ero kamano mara okorach kodi wan mabor matin ero kamano idena de machine ndalo mang'eny gik moko dena de Kisumu odhi maber ndalo mang'eny apani osekawa time kapok wabire kuku mar wach ero kamano kuom dunga kendo asante sana wachake gik mochuno ahinya COVID-19 kod ochiko to kod Kisumu County Assembly dina de jadong Aron mokwongo adwa kawo tuo mar kelo kuyo mara makende ne Kisumu County Assembly wadhi maber lakini chakuri ching manyocha wan kod kuyo malich mokwak Assembly kod Kisumu County nikech wawito jowa ariyo ma senior both in terms of tich magitimo kod ekgi mecha wawito deputy clerk mar Kisumu County Assembly iluongo ni Neto Sagwe kendo cha PhD student finalist wachako wawito senior human resource manager kata officer iluongo ni Taza Sobera en hawi marach kabisa ni matimore bang' tuogi ndalo matin kabisa Aga Khan mane tako wan kendo kod kuyo en gima leta ahinya seche moko ng'eyo gima samoro nego ng'ato bedo matek ahinya to ka ing'iyo gik matimore kata mane county jopiny to gi sirikal bineno ka adieri mar ni COVID nego jowa ose sink e it japiny kose gima pod waromo godo ka sirikal ema kelo kod retewa bai kamera matiyogo yes adieri makende kata wachna jopiny COVID-19 nitie and real kendo gwenge mag Kisumu County kod alwora mare COVID-19 ohit matek kabisa ji mang'eny tho kod COVID-19 to moko tamore yie moko bende ok otimo test mondo ng'e ni COVID-19 yes ajiri makende en ni watimo gik ma migawo mar health wacho waumo gi mask walog lwetwa wa keep social distance COVID-19 nitie seche ma jopiny temo timo mar gi mheshimiwa ng'ato neno ni assembly mondo bene go touch kendo ng'iyo kaka sirikal tiyo makare kama ichung' bineno ka sirikal mar governor Peter Nyang' Nyong'o osetemo duto te kedo kod COVID koso ng'ikruok pod nitiere anyalo wacho ni sirikal mar Peter Nyang' Nyong'o osetemo kedo kod COVID yes nikech ka ng'iyo kama nochakore 2019 to gi sani kade be ni onge kod kedo kod COVID-19 matek yes de en marach to adwa wacho kama kik wang'i ni governor kata speaker kata CC COVID-19 obed responsibility mar ng'ato ka ng'ato nyaka igeng'e iwuon nikech kata ne governor guok machal nade kata gero hospitali machal nade kata sani wa lonjo hospital manyien miluongo ni Max Kiwa man gi beds 60 gi facilities ma owinjore mago ok nyal konyo ginyalo mheshimiwa ng'ama neno wang'i neno ng'at ma wacho ni gini hinyowa gini nyoro wadhi tiekwa ka ok walokore to ng'at achiel wacho ni oyo jok maloso gi gin jok magoyo sirikal toch adwoke penjo achiel ma penjo dieri nitie ng'ama chulo osuru Kisumu County openjore in terms of isolation beds ma Kisumu in terms of oxygen osiptendewa man oko ma japiny nyalo chopo yo mayot kaka Kombewa osiptende mag Muhoroni Ahero Paponditi be ineno ka sirikal osetemo mar kedo gi euriane to nyalo thiedhore maber weche ma COVID kata nyalo konyo mapiyo gimiyo Aaron atemo wacho ni en responsible ng'ato ka ng'ato yes en nikech adieri makende an ataya assembly makadho budget mar county pesa mantie ok nyalo loso osiptendewa mag public mar wacho to sirikal temo mondo kete be umiyo wan support wach mar BBI kabisa mondo mi pesa bi piny oket gi kiwango mowinjore to gi sama gwek kod yes osiptende mag referral Jaramogi Odinga Kisumu County referral kod sub county Osasgeki giduto gin isolation centers ng'enygi nigi kuonde ma inyalo kete ji kitengo koyud ni kod tuo mar corona magi gin teko ma wuok kuom governor kokadho kuom minister mar health kod department mar health koro adieri makende ni yes nitiere
dhi malo korka ikruok korka weche mag COVID-19. To mak mana ni COVID-19 obedo mang'eny makoro osiptende obedo outstretched. Ok Kisumu County kende, nyaka pinje maoko mag jorojere man kod teknoloji mochuo malo ma ok onyal chope bende COVID-19 nekech. Koro wakawe obedo responsibility marwa. Abiro wacho mano kendo abiro nung'we. E scale mar 0 to 9 gi ng'eny neno gi midhiero go te Kisumu County osechopo kar kanyo. 70% Kisumu County government keto ikruok korka COVID-19. Atamalo 70% gidongo Kisumu County oseketo ikruok makare mar kedo kod tuo mar corona 19 esa monego ji mathoth anya mano omiyo mar bedwa nyal mawuotho godo katielo kachiel kodhi Uganda nyaka rok mask nyaka walogi to nikech ka pinje madongo machalo kaka piny mar India ema nonege ji ma iko kata mana wang'o dhano tamore wan kaluka iko chopo bedwa nyal koso wan to nyalo ikwa mana kalo mabende nitie godo e iko dhano ka ilose 70% mheshimiwa mwache ni county mar Kisumu sechopo godo NASA kod Jubilee chal madwaro ni gibed kod atamalo man malo madwaro mana gi 70 e riwruok mar siasa michako nieri Kalonzo Mudavadi Wetangula kachiel kod Gideon Moi obed jok ma duol mapiny be un fair mheshimiwa? Ingeni kaiga kata kinde ka kinde ka yiero timore e piny mar Kenya kata pinje mamoko to riwruok bedoga e higa mar 2007 ne nitie riwruok miluongo ni CORD manoting'o to gi jok manoluore kaka Charity Ngilu, Kalonzo Musyoka, William Samoei Ruto ne kanyo, ne ndimo ni Pentagon chieng' kacha manokelo gima kamano. Kochopo higa mar 2013 kendo ne nitiere riwruok machielo. Higa mar 2017 riwruok machielo. Actually CORD ne nitie 2013. 2007 en na ODM, pure ODM. 2013 ne wan kod CORD, 2017 ne wan kod NASA. Adieri mar en ni onge chieng' mosewach ni nyaka bed gi atamalo makama e riwruok. To luwore gi pach jok mage. Riwruok miwacho sani moseliek kabisa en riwruok kind Jubilee kod ODM. Automatically nyaka gibed the major stakeholders as we are speaking. To kata kamano samoro jok moko biro bedo ka join kichiero to en 2022. Kapok yiero chopo riwruok nyalo bedo ma jok mamoko bende odonje. Ka gidonje ka gibiro winjore ni koro shares mekgi bedo nango. Miyo ng'ama wacho ni gisama wuoyo kodi ni no wach ni jok moko mondo bed ni ok nyalo wuoyo mano miriambo. Mheshimiwa nyoro oboke manyoro man gadiri bende ne isomo iwacho ni obedo leaked dwaro mar jakom to kod mar Migosi Uhuru Kenyatta ni jok madonje coalition margi odonj kokalo kuomgi kadonje mesa chande mar pogo piny kaka dhi mbele. Ng'at neno ka gima mairi en dinorot ne jomoko. Arol ini woni sewacho ni kodonje coalition margi. Niso ni en margi. Sama ka bire studio ka. To nyaka donj mana kokadho kuomi ka chope studio. Koro kwa wacho ni coalition margi. To tiende ni nyaka wakadh through gi. Mheshimiwa we wang'iye komachielo. Wacho ni en mari kaka wacho ni kendo nyaka kokalo kuomgi. Lakini ka ukelo jotelo ewi mesa wacho ni oyo ng'ane di kar kaeri wagombaka Kenya bed gi mar achiel mar dhi mbele. Dong neno kaka kutime ni uchalo jok madonjo badho ni kar Kenya ni en mana mar pogo telo to gi mar ng'iyo mbele. Tang'o miyo ka jogi gi owang' modogore gi jok ma upiem godo. Dong ginyalo yombo. Erokamano. Aron ng'eni ng'ama ja Kristo. To wacho ni ka piny ne chakore to ni kar chakruok wach ni nitie. To wach no bedo mulugo lokore dhano. Ma gik moko bedo mang'eny. Sama iloso riwruok mar yiero mabiro mar higa mar 2020. Nyaka lek puku moro achiel. Kech adieri ma kende jo Kenya duto kata ngi penja. An Kenya ndo ingi. Ibede ka penji ngi lek mari. To jogi duto an ngi lekne. To ji ariyo osebedo piny mowacho ni lek nyalo ringo machalre. Pas ng'ato koro kabiro to nyaka gimed wachgi e wi lek jogi kata nyaka giti gi lek jogi. Miyo an kanyo kanene makosa kata matin. Mheshimiwa ponono ni jogi kinyalo balo kodu kendo wacho ni oyo wan macha chande nyaka wadonj kuom ng'ato koro wawere gidok kor karuto koniri. Okine ka pini nyalo bago. Fara kuna gima wacho gicha. Ni jika dini gi lek. Kaka koro sani jomoko wano mbele.
lando dwaro kom mar president. Yes. Wan gi Muluora Raila Amolo Odinga, wan gi jaduong' Kalonzo Musyoka, wan kod Musalia Mudavadi, Wetangula. Ji osewacho dwaro kom mar president, nyaka Wanjigi osewacho dwaro kom mar president. Yes. Koro Mudavadi nyalo chako coalition mare gi joge, Wetangula nyalo chako mare. Koro kaka wang nene ni ere mapek masani tadieri makende ni coalition mapek manyalo loko Kenya en coalition makobede kind President Uhuru Kenyatta kod Raila Amolo Odinga. To kata kanya pok coalition obet, nyawan kod party mar ODM mong'eni party maduong' mogik kendo kata mana e Africa en achiel kuom party maduong' mogik mok nyal timo kod party mamoko. Koro ok nyal expect ni party mar ODM ara ja ODM gina wuoyo kamano. Yes. Ni wawuok wadhiriwore gi party moro matin manyore kochakore kata komako area achiel. Ok awacho ni parties go richo. Yes. Gin mana agenda margi. But kosekelo vision kata mission mar kama piny dhiye to jogo biro to join to ji mbele. Mheshimiwa, kanitiere ng'at ma en jatugo maber ndi. Kata kamano setemo mondo mi ukete mbele mondo mi olo opira to kune koloyo. Bero ndi ber mondo mi wile mondo tem ng'at machiele mondo opira nero injili ma Ruto ge Mudavadi lando. Ne chopo sa mondo mi asechung kodi ibene koro chung koda. Mano ki wacho mpira te wacho ni jatugo moro ok nyal loyo. Ng'eni jatugo ma kama nyalo loyo kulo kende. Yes. Samoro joma chiwo mpira ema pok ochiwo ne. No komi pass maber. Ok nyalo chuno. Ni samoro ka tek to kara jo mamoko gieki. Ema mondo loke. Ng'ato kose wacho ma jatugo maber. Ogeyo nyalo keti go mbele ko gino inje jatugo marach. Samoro joma chiwo pass gi ema nyok chiwo pass maber. Koro ka tek to joma chiwo pass gi ema loko to pass biro to dojo. Ka ilo se chiwo pass jaduong' na achiel gi Wiper ywak ni ODM dagi chiwo pass mag pesa magiseyudo mondo miyo jak nege moro matino dogi. Un jowuoche koso un party matiyo gi ng'ato kaka olalo kosekalo kocha to wiwil gi singruok manu keto ne jomoko. Erokamano. Aparo ni ODM e party mosebedo katiyo gi jowadgi maber mok da pim gi party moro amora. Dada wacho gi yore adek. Wach mokwongo. Yes. Mana wach mowacho mokwongo ni wach mar pasture lo mampira. Ok adwa kero wach no kati ng'eyo maler ni ODM kata coalition ma osetelne ga gi Raila Amolo Odinga osega loyo ga. Osega loyo gik mosetimore ok anadoke kech ung'eyo maber gik mosebede ga. Ni waloyo ga to samoro goli ichoro kando samoro weche lokore kamano. Nitie pesa michiwo ne parties kowuok e government. Tok chiwo ne party moro amora. Ichiwo ne party kaluwore gi namba mar MPs ma un-go. Higa mar 2017 koro wawuoye masani 2017 nyaka sani. Yes. ODM manya nigi namba mag MPs mang'eny kaluwore kod Jubilee. Jubilee noriwore moloso party to wanyodonga coalition. Coalition en agreement. Yes. Kidhie Parties Act ok obedo gima nyalo timore ok obedo recognized. Gimbedo recognized gin the individual parties mabende nyegi chung. Wiper nyochung gi joge, ODM nyochung gi joge, Ford Kenya chung gi joge. Koro pesa ichiwo gi ng'ama nitiere gi MPs mang'eny ogik. Miyo an ok anyalo wacho ni ODM oringo ne parties mamoko kata kamano. Mar ariyo ama mar adek en ni ng'iyane kaka pogo lemo. Kid ka National Assembly minority leader en ja ODM, deputy minority leader en ja party machielo. Minority whip kamano. Kombe gi kata mana kom mar mar opposition mar pick back. Yes. Public Accounts Committee kata Public Investments Committee. Otannegi gi ja ODM jalupne en ja party machielo. Kade be ni ODM gin joma jowuoche mok dwa paro parties mamoko. Nek kawo gigi te Koro kujowuoro. jo ODM ok jowuoro. Iwacho ni sani eri kar mondo mi ker kata wuon sirikal oti ne jo Kenya gi weche mag NASA. Ipano jo Kenya mapogore kodwe paro ni ukawo pach ker te tiyo ne ji matin mopogore kod jo Kenya te gine kare. Kod that live cheno mari mar kuku mar wache Mheshimiwa Jack Elisha Oraro live wacho ni Haron maugi ni Miriam Magu Kadieri nyako penyi manero kachielo koda kagi gavana ma Kisumu County noyuoro nyasi ero marego weche mag rech e county ma Kakamega. Yes, yude kare county
ma Kakamega jomoko penjo ang'o mi ok Migori, ok Siaya, ok Kisumu, ok gwenge mag Homa Bay, mana Mataro kata Nam Lolwe nitiere molo chutho. Bende wacho kare ka janeno mar Lolwe TV ni Saniro Bila manolal chande osetieko odiochieng' mare mar 9 kapok oyude ang'o matimre nyikruok ni kare kanye kidnapping kata lal mar nyithindo nitiere. County Assembly motele oling thi kamaniang' onge gimoro amora ma gisego e mbaka ma itudo koda gi lal mar nyithindo kod kaka inyalo konyo wach mapek nyiri. Wane mokwang'e koso nitiere kaka nyaka chopre ka gilosie live. Speaker Mheshimiwa Jack Elisha oraro e kuku mar wach. Machiegni tilo Mario mar cheno mari mar kuku mar wach wendo na pod en Mheshimiwa Jack Elisha oraro live e chendo mari miche makawuono ni. Mheshimiwa aweyo sama penji ne jo Kenya moko neno ka gima wach mar NASA gi coalition maru emukaw jatend piny owacho ukete mondo tine jo Kenya otamo nyaku dwar kony mar ker. Yero kamano wachni mako gin porojo kata miriambo ma jo siasa ma ngiluoro keto. I mean, ok nyalo wacho ni president ma Kenya ni tiyo tich ji abich. To tije ma president ma Kenya timo to nenore lela. Ani geriwore kod ODM. Mano is part of dongruok. Kata gigo matimore pile ka pile ka jori yiero. Wacho ka ni kapok oromo 2022 dumora boro to coalitions biro wuok mang'eny kata parties biro wuok mang'eny. Politics and part and parcel of development mar piny koda piny. Koro ok diamo wach ni president owe tije. President timo tije. And en owuon osewacho gi dhoge ni ike mokwongo kata tamne mokwongo no waste nikech ino ka notimo yoro kata notimo gik ma priorities. To sani en ko timo mang'eny compared gi chien kacha. Awuogo ganda ma Kisumu kata joluo modak e Nyanza. Gima temo wacho ne jowa modak mawinjo Lolwe en ni kinde matin manya Raila Amolo Odinga mosore kod Uhuru Kenyatta wasino podgo ei areas ma wantie mane okwane chon. Kuro ang'o ma dimonwa support ma to kata mana ka kende Ukambani nye president kuro nyoro uneno kite dongo kwenye dhi kurendo Rift Valley mine Northeastern kiko wach ni president mar Kenya tiyo tich tiyo ne ji abich otiyo ne jo Kenya duto mak mana ni en kod nafu kotiyo kod joma ni oko mar sirikande molo joma nya entie godo bedo kalur mar wacho ni tinga achiel na jariyo moko manyo ngodo sirikal mane miyo oweyo wang'ayo otimo gik ma ok owinjore. Mheshimiwa Edwarde to ka en wuoyi maseche moko okong'i kaka le donjo e dala kar kaeri to dich gi ma ka jirani to dhano nyalo penjore. Gavana ma Kisumu County nodhi nyasi mar Elreb Kakamega County kendo gichak kambi kaja chande mar Rech. En gima ber ni kambi nitiere mochaki mar Rech to jomoko poni daka chake e nam odhi chaki kuma nam onge. Mheshimiwa erokamano adwa wacho ka okaluor ni telo mar county kata mar Kenya kata mar piny moro amora luwore gi ni en ng'ano motelo kanyo to bende en kod paro mar riwruok kod jok wacho ni abede assembly kaka speaker ta assembly maloso budget mar county. Adieri makende en ni pesa mawuok e county ni funds mawuok national government kabile county to kod local revenue ok nyal timo maendeleo midwaro e county state. Nyaka kor iriuri kod investors. Itimo ni public private partnership. Kile ni oganda matimo weche giwegi kata wali giwegi tiyo kod sirikal ai giketo mwandu makonyo japiny. Gima nyotimore Kakamega ok en wach machakore kawuono. En discussion manochakore ka oganda mawuok e counties 14 noriwore moloso ni Lake Region Economic Block. Koro gi negotiate gi investors mondo giyud ni economies of scale kidongere. Yede ni ok spend pesa mang'eny made county ka county spend katiyo kende ki compare gi kapruti moro kuri. Koro kachigoni Elreb will negotiate for investor. To identify areas magide invest through public private partnership or public funds.
Kakamega ne ni kod chenro mar tim, ne ni kod project mar timo loso fingerlings, chiemb rech koa chien kacha. Kisumu bende nitiere gik ma itime kamano. Bas achiel kuom investors mane nigi interest en ng'ama wuok Kakamega. Kisumu County bende kodong' nono. Wan kod dairy production nitiere Muhoroni manochaki. Mheshimiwa, kapok ibire dairy jaduong', kapok ibire dairy mheshimiwa, ipani pesa midhi tigo e loso gero gini ere Kakamega ok nyal ket pesa Kisumu County, Siaya County, counties ma Kaluo ma bende ger more piny luo kaeri. Erokamano. Nikech walos gi dana moro ma dala mawinjo ni rech nitiere kar ka, lakini rech ibro gol ka idhi bedo processed Kakamega County, neno ka nam nitie dala kar kaeri. Adwa nuoni kamoro ka. Yes. Gini obiro through gino ni Lake Region. Yes, ma governors ma Kaluo ne nitiere. Governors ma Kaluo Yes. nitiere. Yes. To kobiro to oken funding ma iluongo ni public funding. Yes. En investment. Apoda yiera kodi. Public private partnership. Yes. To nitiere gima osechak timo ma koro jaso wiye. Yes. Gima pok ochak timo. Koro mano sama wuoyo kodi ni ne nitie process ma dhi mbele kaka gima ochak. Ema ni koro gi expand obedo gima duong' to odhi konyo counties ma nitie alwora ma Lake Region te. Mar ariyo, wacho ni kaka Kisumu County, nitiere dairy plant miloso Muhoroni ma bende the investment biro through the Lake Region Economic Block. The same people ma apani in the near future gidhi timo gima kamano. Ilo wacho ni Kakamega weka mipidhe dhok koso nitiere mheshimiwa, lakini ng'ato biro wacho ni ong'eny Rift Valley moingo ka kaka pinga Nyanza moingo ka ong'eny. Mane ma wacho ni ong'eny Bomet donge pidhe jamni maloka. Yes. Kisii nitiere jamni maloka. Lakini okele Kisumu mheshimiwa ok nyal pimo kembe mag chak mantie Rift Valley gi Kaluo. But anyway, be it as it may gi dhombogo. Erokamano. Mana kaka wacho no, ok nyal pimo kembe mag chak mantie Rift Valley compared gi Luoland. To kele Luoland. Okele Luoland. Iwinjo. Nikech kucho gintie tayari. No. The kind of onge Bomet, onge Kisii, onge Kericho. Yena penjo moro gi dhodana modala. Ipani ka wan gi kembe mag rech gi eki mang'eny Nyanza. Bede ng'ato bedo gi ng'ur kowinjo ni moro chaka Kakamega. Owuondre ng'ama kia gimoro amodhe ni tigritis okia. Aaron. Kaka wuo kodi ni nitiere kuonde kiwango matin e Kisumu ka ma ok ni onge. To bende no chaka Kakamega ok omiso ni kaendi bedo ko beti made ok beti more competition ka beti director mara ne chaka ano kazi wala chung chale ka gima sako rengo matek. Mheshimiwa, bendo yene county ma Kisumu golo pesa matin, Siaya golo pesa matin, Homa Bay kod Migori mondo migi lost project moro ma a common project e kala chiel magediero. Be chiko yie? Gi sani chiko koyie. Sani pod chiko tamo. Nyocha ne gichako gima kamano. Ma kata mano keno assembly mondo contribute pesa moko ndo lost kodo bank. Lake Region Economic Bank. Mane dwaro ni mondo assembly county gol kod pesa oketi. Nitiere questions mang'eny manye kelo tabuno. To en hai maber ni neno ka BBI menye biro ni nyo recommend formation mar economic blocks. Mheshimiwa, ka ilose penjo mang'eny, dano penjore ni county assembly ma Kisumu ling thi to wach mar kidnapping mar nyithi asetemo mondo mina engage jotend polise ma Kisumu County kod Nyanza. Ne gitama, odiochieng' gitama kawuondo kiny to report wuoka kwan gi eki odhi malo. Be gino osechandou? Be nitiere wach moro muse wache bunge jaduong'? Erokamano Aaron. Tinde samoro jala na assembly nyami aparo ni tukunjo report. Aparo ni kok di reyo to didek. Nitiere members mosechung' kod statement ka wuoyo wach mar kidnapping mar nyithindo. But kik we will ni security and a function of the national government. Apani maning'eyo. Schedule 4 mare constitution oketo meeting county. To security, education, sana machakore primary kadhi mbele. Kiweyo ECD kod polytechnics. Mahono dom national government. So one kaka simply was a race what me. And I think the letter could have gone to the county commissioner. I'm yet to confirm the Hansard report. Kok di real to the dig. Miyo kaka watching ni kaka simply kapoko wacha mano to mano ngama wuondi wase wacha no mawase condemn in the highest terms possible watch mar kidnapping. Wase jaka kwayo your pain. Nitiere gik moko matimore mamiyo samoro kidnapping
bedo mayot. Yes. Ndiko jiwero ndiko kata mana nying nyathi phone number bags mag nyithindo yot mondo ng'ato som makel ng'ato nyathi wuoro ni ng'ano ng'e nyinga nadi nikech koro iluonge gi nyinge to kara in ng'ama rach kare somo nyingno e ng'ut lawe samoro isomo e bagne kata gik ma kamago. Wase kendo wuoye wach mar weyo nyithindo mathindo kadhi skul kendgi. Sani en hawi maber ni ng'eny skunde okelo buses ma drop nyithindo kowuok e skul kata kadhi tem matek sama donjo e bas ng'ato ni kode sama oduogo ng'ato opike nikech koro nyaka okaw responsibility wabed go wawegi mondo ma kik timre. Wase wacho ni ji o discourage nyithindo from kowuok korka wuoyo gi jok ma strangers. Nyathi puonj maber ni kiwuok e skul we thoro wuoyo kod ng'ata strangers kik riwri godo. Wuothuru e group kata nyithindo mawuok e set achiel giriwre giwuothe e group ka gibiro. Iwacho paro go bende chon ogol kaeri kod jalony Winnie Mboya bende kaniloso achiel weche mag nyithindo gik molo chutho ndiko nying nyathi ng'ato biro simo sini lead sasa te paro ma ni ng'ano ng'e modhi kodi bele. Mheshimiwa Saurumu nyithindo gik moko ariyo wanyaki wach jaduong'. Iparo ni onego bene osekawo polis thuolo mang'eny mar yudo Caroline Kagongo michich Hilariyo kande. Erokamano. Yes. Chiwo comment ma ojing'e wach ni nyalo tama. Yes. Nikech ng'eni ma en a police case. Yes. To koro marach ni Kagongo no bende police. Yes. Koro tek mar wach ni otamogi kata thuolo magisekawo. Thuolo mang'eny ma kang'eyo police ma Kenya to onego bed ni gimoko kata adek samoro giseyudo mamani. To nikech en bende en police. Yes. Kendo iwacho ni en police ma bende mariek kabisa. Samoro nyalo bedo ni en bende ong'eyo yore mimanyo gigo. Kae ma jogo kalo ogande, kae mwalu kodhi menyo koro gikalo koro kanyo kotimani okolu. To jopiny yes. Ing'eni ji owega gik moko kuom police ni police timang'o sirikal timang'o. Iwacho ni security starts with you. Hapa ni John Michuki emane owacho gino. Yes. Ni arita mar chakore ni wuoni. Yes. Koro kuonde ma Caroline Kagongo kata Chemutai betie kuonde go ji nitie kendo neno kama ji nitie joge monego chiw report ne police ma ng'ato wacho nya chiw report ne police station makama na nene kama tok gikawo ikonyo cho toyo ngona Nakuru kendo omadha muna nyako kinyi tingi. Mheshimiwa 2022 Kisumu chapo ni jaduong' dhano biro kiti e bungu iseba kiti koso podikana kidi okidhi baki kaluor mar wacho e TV ni kiwach da campaign ng'ato. Yes. Wan wang'eyo ni 2022 yes wan bang' Raila Amolo Odinga yes kaka president ma Kenya. Wan bang' Professor Peter Nyong'o kaka gavana ma Kisumu. Jomodong' biro kadho aora kochopo tie aora. Iniseba kidi wane jomodong' wadhi kadho aora. Okay. Aron gima duong' ni mama okobeti ot mama odhi e chiro koduogo gi gimoro kaka wan wadhi timo wedeo ng'at mokwongo kijako rabolo ya godo kiyudo mapera ya godo kabendo kaka budong' nono en kamano mano pacha mano paro migolo koda kage Mheshimiwa Jack Elisha Oraro speaker mar County Assembly ma Kisumu king'iyo kamera TV 30 seconds gima kamano ka penji ne jo Kisumu mawinjo kukumar wach akwau gimuolo COVID-19 nitie wakawo bino bed responsibility marwa mondo waritre jowadwa ji tho COVID-19 ochopo e gwenge COVID-19 nitie taonde to migawo mar health owacho malong'o ni gimna weche adek warwak mask walwok lwetwa kendo wakip social distance. Jowadwa waweuru dhi kuonde ma ji ng'enye. Pod aneno ka liel kotimore to ji biro mapong' kama kawaida. Pod aneno ka gik mane ji timo chon ka pod timo sani kuonde ma ji riwore. 30 seconds maderumo deduong'. COVID-19 is real. Nyaka beduong' chieng' machielo go mbaka clubs mochini tiyo Kisumu ka nyaka saa 6 otieno nyaka saa 5 otieno. Ang'o matimore? Gin gi pek mag jomoko koso. Kendo clubs be makoro spread. Wechope giko mar chendo mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno wachako dogo timo chieng' machielo to nikech mosoro konge ok wanyal mosore oro mana timo kama. Asante sana mheshimiwa.